Mano jatend piny Kenya William Ruto ka koro nowacho ni en ting'a mano mar jonyuol kaachiel kod kanisa mar neno ni ja nyithindo orie e yo makare. Lois Karwaki twak okinyi ma kawuono ang'e ni in bende niwinjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto koro ne onyiso jonyuol mar mondo mi okaw ting'a mar rieyo nyithindgi. Jonyuol oserem e tijgi koso ang'o matimore? Erokamano Joyce. Ing'e ni kaka jatelo wuoyo no, ing'e ni kata mana polis no bende mana janyuol. Aparo ni moro e ng'anyo mokalo cha, ne waneno ka moro oromo kod mamane e ndara sama ging'anyo. Koro aparo ni gimowacho maber, king'iyo kaka janyuol rito nyathine, nitiere e kinde ma janyuol kende ema nyalo bedo ni nyalo rieyo nyathi. To ka nyathi osechopo e higa mar 7 kanyo ma koro owuok odhi e skul, onyalo wuok odhi kar lamo, to bende oneno gik moko matimore e alwora kata e piny ma entie, ting'e ni koro mago bende jopuonj. Japuonj machielo mar nyathi en jatelo to gi kaka alworane modakie kaka piny ma entiere. Emomiyo ka wakawo ka wawacho ni janyuol kende ema mondo obi mondo obi orie nyathi, to wachalo ng'at jogo ma ng'ong'o ne janyuol. Nikech sani endi wan kod nyithindo maneno kit telo manitie. Wan gi nyithindo maneno nikech chon ne kar lamo ema ne kama idhi yude adiera kendo iyude joma joratiro. To wan gi nyithindo ma sani koro dhi yudo ka kar lemo go eko ema bende ratiro onge kendo adiera bende onge. Wan gi nyithindo maneno ka joma ok onego yud tich ema koro nigi tich. Wan gi nyithindo maneno miriambo miwacho kod jogo monego bed ni gikawo ranyisi kuomgi. Koro ka wachako wuoyo ni jonyuol kende ema mondo orie nyithindo, to dhi bedo matek nikech bende wan kod nyithindo modak e alwora ma jonyuol, jotelo gi joma nigi pesa ema uso yedhe mamero ji. Kendo gin ema giyawo kuonde to amuna. Kendo gin ema giyawo kuonde club ma itime gik moko manjore to giloro negi. Kendo gitimogi e tok chik. Koro ka wawuoyo kuom nyithindo masani, to ai idhi kawo janyuol tikete, tinwang'o ka koro janyuol niga achiedh nade. Nikech en owuon no opi, op, o, maybe okawo nyathi motere e skul, motere e Sunday school kata otero e madrasa. To mondo mi nyathi oyud ranyisi ma koro oyudo gi gik moneno, to koro onge kama nyathi dichikie kata jonyuol dichikie gi nyithindo. To mano bende makelo e penjo machielo Lois. Nyaka